Akawadhi mbele nyaka Ramogi ajwang'e ni jachung' mano mar ODM Ochilo Ayacko e gavana manyien ma Migori bang' yombo e yiero mabende nobagi mano ma higani. Ochilo nyolandi kaka jaloch bang' yudo ombulu 175,226 kiluwe gi John Dache Pesa mar DAPK moyudo ombulu 126,171. Jachung' mar Jubilee Dalmas Otieno oyudo ombulu 21,164. We wawinjane siganda Ochilo Ayacko mawuok e kaunti no ma Migori. Iluonga ni Ochilo George an wuod Mbogo Ayacko ma wuod Ignacio Ayacko ma wuod Odundo Mbogo ma jasakwa Awendo. Minwa en Nyalego ma Awendo ma South Sakwa. Dr. Ochilo Ayacko nonyuol tarik 10 dwe mar 9 higa mar 1968. En achiel kuom jogo masani oganda jo Migori menyo e paw siasa. To nonro mare hie chalo nade? Kang'iyo gi ka ogik dwe mar 9 to be koro anyona higa moromo chuth. An gi jaoda iluongo ni Agnes Akinyi Ongadi en nyaka Magambu Kabuoro e Rongo Town kacha. An gi nyithindo madongo manyiri magin wakili, achiel iluongo ni Olivia Ochilo, machielo iluongo ni Luisa Ochilo. To kendo an gi wuoyi matin miluongo ni Ignacio Ayacko. Kopogore kod kaka oganda ong'e e yor siasa, Ochilo Ayacko nodongo e gwenge ma olare kendo kono emanosome. Ka inawendo kanyo gweng'wa en kama iluongo ni Olare e kind Manyata gi Rinya School e sub location Mawawari kata location Mawawari. Somo e skunde magweng' kanyo e primary e high school asomo Homa Bay School, higher or advanced level asomo Alliance High School. To ok noweyo sombe gi kanyo. Nonyagore modhi nyime gi somo nyaka e mbalariany ma pacho ka kod mago mapinje maoko moyudo lonya kaka okil kamaloka. Degree mokwongo timo University of Nairobi, degree mar ariyo University of Nairobi, degree mar adek Montpellier University ma France. To kendo degree mar doctorate atimo USIU e Nairobi, Kenya. Koro an okil gi yor tiegruok kata e yor profession. To an siasa mosebede siasa higni mang'eny, mosebudhe bunge higni 15. Kotenore kod lony ma en godo, Dr. Ochilo osetiyo e sectors mopogore opogore pacho ka kod pinje maoko, kama osebedo nyaka jang'ad rieko ne jatend piny Sudan ma milambo e yor loso chike kod tayo tije mag sirikal. An jatelo mosebede corporate world, asebedo board member mar several organizations including Jakom, asebedo Jakom mar Kenya Water Institute, kendo asebedo Jakom mar Kenya Nuclear Electricity Board, mabedo both Jakom and Chief Executive Officer for higni mang'eny mokadho 6. Asebedo kendo katiyo e South Sudan kaka jang'ad rieko ne president ma South Sudan e yor loso chike to gi e yor tayo sirikal. Asebedo commissioner mar AU African Union kendo department kata migao miluongo ni African Commission on Nuclear Energy. Masebedo jakom mar that commission for 3 years mar jo Africa te moyier ni obed jatend pinje 54. Omiyo an gi lony mopogore opogore. To siasa ne odonje nade? Juoka mar siasa en juogi mar kedo ne ng'at matin, ng'at ma ok dewo, ng'at mojar. Koro kane an nyathi university, kane an a student, to e thuolo no ne ok oyiene Rawech University or mbalariany mondo obed gi riwruok margi kaka jo mbalariany
mondo gi many kaka gimanyo go ratichgi. Koro an achiel kuom jo mbalariany mathuolono manoriwore diere mane multiparty onge ni Kenya nyaka yud multiparty nikech ne en hakiwa, to jo mbalariany mane wasomogo bende nyaka yud riwruok gi miluongo ni SONU mondo gibed ka ginyalo go bura. Omiyo ne wakedo ahinya ma ne afwenyo ni juoka mar siasa dhi maber seche ma wakedo ne jok mojar kata jok mose. Kane ogik 2097 not 1997 ne ei Rongo constituency moriwa Wendo constituency gi Rongo ne idwaro ni mondo oyud jachung' manyalo rakore gi jogo mane nitiere e chama mar KANU. KANU mane chama mane tiyo thuolo no, ne en chama mane okomiyo ji thuolo mondo otim siasa. Ne wago tarubin Awendo gi Rongo ma wayudo ni onge ng'ama ne nigi chir mar chung' gi mane nigi chir mar gwere gi jok mane KANU kaka chama mane tiyo, onge ng'ama ne nigi chirno. Koro ane mane jopiny obiro ira mokona ni kata hika ne tin e thuolo no, to ne gineno ka an kijana majaratiro, an ng'at motegno, and gibro miya ombulu. Mane gichwe gi miya ombulu. Donjo mare e siasa ne omiye thuolo mar bedo jaod bura marongo e higa mar 1997 ka bang'e ne oyiere kaka jatend migawo mar teko e bwo tend Mwai Kibaki. Ochilo bende yande osebedo jatend migawo mar tuke e bwo telo nogo mar Mwai Kibaki. E higa mar 2007 ne oyombe e yiero marongo kendo ne odhi bedo jatatije e bod marango weche teko mong'ere kaka Kenya Nuclear Electricity Board. E higa mar 2015 ne obedo jakom mar duola marango weche teko e Afrika mong'ere kaka African Commission on Nuclear Energy. E higa mar 2017 ne olaro kom gavana ma Migori, to kata kamano ne oyombe gi gavana Okoth Obado. Lemo mar seneta ma Migori ne oyudo kokalo e yiero madundo bang' tho mar mane en seneta Ben Oluoch Okelo. Sebedo minister mar sirikal ma Kenya, minister mar energy, kendo asebedo minister mar gender, sports, culture and social services. Kaker manotelo na thuolo no ne en Mwai Kibaki. E bunge asebedo jakom kane National Assembly mar Public Investments Committee, jakom mar higni 3, asebedo jakom mar Public Accounts and Investments Committee e Senate kan seneta mar higni 3. Omiyo e bunge bende an gi lony malach. Moko kuom jodak e kaunti ma Migori moseng'eyo Ayacko kuom higni malach lero sigande. Aseng'eyo Dr. Ochilo ndalo ne manene public service for a long time kaka jatelo, kendo ndalo manene mujumbe kata manene ndalo manene minister. Kuom ndalo no duto te gima chendo ahinya kuom jotelo ma wantiere go, most of them gin jo siasa, to samoro sama ng'ato go siasa opogore gi tich kech en owuon. Kuom ndalo maseng'eye aneno ka en ja siasa ma jatich, kendo gik motimo nenore, kendo gin gik mineno ok e pap kendo minyalo kwan. Aseng'eyo Daktari Ochilo Ayacko koro kuom higni mokalo 20 nikech ne akwongo ng'eye ka ne en bunge marwa ndalo mane Rongo kod Awendo constituency oriw kanyakla. To ndalogo notiyo no maber nikech kaka mawae Rongo skunde mang'eny ne onge, kendo kane oyudo en jok mane okwongo kelo gimiluongo ni CDF mane neno ka tiyo kogeronwa skunde mang'eny e Rongo kucho. Koro aseng'eye higni mokalo 20. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyako Ramogi ajua ng'amago mana moko kuom Nonro.